Lit kod kuyo kwako gweng' ma Tuyo Bay e Chepalungu e kaunti ma Bomet bang' rawera moro ma japuonjre ma jahigni 16 maki kendo negi kod nyang' e kinde manolokore aora ma Chepkulo. Komanda mar obila ma Chepalungu Panto Nanalo wacho ni japuonjre no ma jaklas 11 e skul sekondar ma Nogirwet noyua kod nyang' nyaka e tut moheo mita 5 e chuny aora kama nyang' nowe kosetho. Ringre japuonjre no oyudi kantiere kod adhola e tiende, kore kachiel kod bembene. Ruoth ma gweng'no David Tulmat wacho ni lepe kachiel kod sabun oyudi e dho aorano ka ringre osekaw kendo okan e kar kano ringre ma Longisa. Mtoto wetu mwenye alikuwa form 3 alikuwa anafanya usafi wake mtoni akakulwa na mamba. Na mara nyingi huwa tunaongea na serikali ambao wenye sasa hivi wanachunga wanyama. Tulifahamiwa juzi na ndovu, na sana kwa wakati wa huko nyuma pia visi wanakuja kufahamia kondoo wetu. Maneno ya hii wanyama hatuna urafiki sahi na wanyama. Wanasemanga ati tukue marafiki na wanyama. Sahi hatuoni sababu ya kuwa rafiki na hiyo wanyama sasa.